mano, jotije lakteche e kin mamoko bende nitiere moromo e osiptende makamage? Koso chenro chal nade? Erokamano ahinya Sharon. Koro mokwongo en ni ichako gedo. Sami chako gedo nitiere gimiluongo ni planning. Ok wachaka chaka gedo to honge gi plan kaka mago dhi timore. To ok inyal wacho ni in gi yath kapok igero osiptal. Ok inyal bedo gi yath kapok igero osiptal nikech yedhe go idhi ket kanyo. Koro osiptal migero, sami gere to as leaders ma awuoyo ka as director, wan gi plan. Wang'iyo ni osiptende gi norumo, onego bedni magi mama dwarore, onego bedni jothieth adi madwarore, onego bedni equipment adi madwarore, onego bedni ka en kama stima nitiere, stima bose donjo. Koro mago gik mitimo in the background, iluongo ni planning for them to be used for work. To gima nyalo wacho sani en ni yath osiptende matiyo madhi mbele ma ok ni poko yaw, yath sani wan gi atamar 80. Onego bedni ng'ata modhi osiptal moloyo to jok man gi gimiluongo ni SHA ma active osiptende mar level mar 4 kadhi malo, onego bedni yudo yedhe atamar 80. Atamar 80 nyiso ni ok ni yedhe te. Osiptal mar piny owacho ok wanyal keto yedhe te. Mano gima kik wawuondre. Waluongo ni miwa gimiluongo ni essential drugs ma nyaka bedi. Koro ma nyaka bedi gin atamar 80. Omiyo osiptal matin nyaka level mar 4 ma onego bedni nono ke in gi SHA osendik nyingi kata pok ichudo, onego bedni yath samowene atamar 80 kidhi to onego bedni yudo yath mar atamar 80. Nyiso ni yedhe mamoko nitiere ma iluongo ni non essential, gin gik moko yath ma ok tigo pile ka pile. Koro mitiyogo pile ka pile mwaluongo ni essential drugs to atamar 80 osiptal kosiptal ma Kisumu sani nitiere go. Ma ose tiegi ka gimoro gimwaluongo ni FIF Act. Kisumu ka ema okwongo oketo e chik iluongo ni Facility Improvement Fund kapok Kenya mzima nodonjo mondo ket chikno. Chikno nyiso ni pesa mora mora mabiro osiptal en mar osiptal no mondo onyiew godo yath kendo otim go gik mamoko. To Kisumu ka waketo gimiluongo ni policy ni pesa mora mora kapok gitiyogo to atamar 40 ewi pesa magin go magilosono nyaka nyiew godo yath. Nyiso ni masinani waseketo motegno mondo wane ni essential drug ma wacho ni 80% no onego bedni yudore osiptal. To kar kwan mag jotije ma bende tiyo ute thieth makamagi, weche mag staffing bende ywak medo osebede kinde mosekalo ni rembe